Bahati. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Charles, abiro chako kodi. Wach mar golo Rigathi Gachagua e ofis ni ineno nang'o? En gima ber koso en gima rach? Ing'eyo, wan wadwaro every time kaluwore gi demokrasia ma wan godo, nyaka wabed gi sirkal. To constitution marwa wacho ni nyaka wabed gi president gi jalup mare. So kata ka Gachagua owuok, pod nyaka wabed gi deputy president moro. So owuok, ok owuok, nyaka wabed gi deputy president. But gima ji dwaro en ni ker gi jalupne ber ka gin joma winjore wach, joma tiyo kamoro achiel. So ka tiyo kamoro achiel otamore, to sirkal nyalo bedo gi shida mang'eny e dongruok mar sirkal. Niwach gik mang'eny, ing'e ni jalup president iwacho ni en president in waiting. Jalup president nyalo bedo president depending on circumstances. So gima ang'eyo en ni whether Rigathi nitie or odhi, but nyaka wabed gi deputy president. Kod en gima rach kata gima ber to koro ok lichni. Ing'eyo, sirkal en mar ng'ama oyier mondo obed ker. Mano e sirkal, iloso sirkandi. Ibedo gi jalupni, ibedo gi ministers magi, iyiero jotije mag sirkal mondo itigo. Mano iwinjo kiluongo ni government mar ng'ane. Emomiyo mae en government basically mar Ruto. So kaka obiro tiyo motieki kaluwore gi wach mar uchumi mar piny, security mar piny, dongruok mar piny, e kaka ji biro value chieng' moro kotieko tich. Iwinjo ka ji mang'eny pod wuoyo kuom Kibaki. Giwacho ni Kibaki notiyo maber, uchumi nodhi maber, iwinjo. Ji mang'eny be wuoyo kuom Uhuru ni Uhuru nokawo loan mang'eny omiyowa burden kia otimore nade. Omiyo kata mana ker masani kaluwore gi kaka otiyo, kopo ni wuoyi ni odhi to kelo ng'ato to tiyo maber, to bedo abeda gi historia maber. To ka wuoyi ni odhi to kelo ng'ato to ok otiyo maber, to nyalo miye bende historia marach. Omiyo wan kaka jopiny, kaka oro jotich nanga, wan ok wadwa donje e ng'iyo mar wuon piny gi jalup mare. Niwach mokwongo sama iyierou, to uwinjoru ni wadwa dhi tiyo kamoro achiel, uringo gi ticket adi? Achiel. Omiyo kukosana in the process, wan gima wadwaro en ni mondo sirkal oran Mondo tich odhi mbele. Okay. Okil, gini en gima ber koso?